Erokamano ahinya, mago penjo maber kabisa. Abro chako gi owadwa manopenjo ni ok onyal access pin mare nikech ok login. Mokwongo, sirikal oseketo offices mag KRA kata Huduma Centers machiegni kodwa. Kopo ni in gi difficulty in accessing your pin, inyalo visit any of those offices mondo mi ilok details. Maybe seche mane bedo gi pin e cyber, ne orwakni details ma in ok inyal trace. Koro inyalo timo changes, inyalo ndiko barua to giketo ni changes basto gikonyi in terms of logging in. Inyalo yudo ni maybe nikawo pin manyachon. Nitie pin manyachon to gi pin manyasani. Ne nitie ga iluongo ni manual pin to gi sani moro ma auto generated ni. Koro irwako ni pin nina e system ma koro inyalo log in ka gin gi ki visit cyber kata in gi any smartphone man gi internet, koro inyalo log in titimo self declaration. Penjo mara ariyo, openji ni kopo ni osendiki gi sirikal, be ochuno ni nyaka declare tax. Gima important kanyo ma nyaka wang'e, ng'at mondiki gi sirikal biro bedo ka declare. Sirikal kata unit mantie go nigi pin mare mopogore gi pin mari. Koro en ko declare ok declare mari kende, o declare in goganda mondiki go e kambino kata government unit no to gioro kucho. To ka giseoro, nitiere shida be mosebedo ka government unit adieri onge ahinya private sector. Jowa matiyo offices mag sirikal chutho giero ga retain nikech seche moko pesa deko koa kuom exchequer. Koro gin ka pesa obiro, gichuli net, to monego bed ni gioro KRA cha budho. Koro iyudo ka nitiere ga variances in terms of pesa ma KRA onego bed ni ose declare ni mari to gima pod gi retain ka. Emomiyo ka gi declare margi cha kaka sirikal, to imbe oyie ni chik ni at the end of the year nikech in gi monthly payslip mari, alafu ibiro yudo annual P9 form. Koro i compute system maonge gik moko ni biro bandi nikech seche moko this non-declaration to imbe okitimo mari koni biro miyi shida gi KRA. Onego bed ni mago duto itimo to bedo gimoro achiel. Gi penjo mamoko mopenjwa, obligation mari manitie pin mari nyaka declare. Kopo ni nitiere obligation moket ni marach kaka value added tax, tionge in terms of purchase and supplies of goods and services, manyiso ni transactional tax no ionge godo, dhi kae KRA ndik barua mondo mi ogol obligation no, mondo mi ogol penalty go. Inyalo kata kwayo KRA koyieni with the regional tax office mondo mi penalty manoket because of unknowing oyienegi chik oyienegi mondo mi nitiere forgiveness window kata weni nikech gini notimore kikia. Lakini kopo ni ibedo go obligations go pile ka pile, to gibiro nyuolo gowi e kindi gi sirikal, gowi mok owinjore. Erokamano ahinya.